Nyasaye okelo we pinchung ni kago dia bunyari chiel. Mungu ametuleta kwa chungni jioni mara moja. Nitie wach maber momiyo Nyasaye go kambi kago diambo. Na jambo njema inafanya Mungu amepiga kambi jioni. Thuolo owagike mar saa 12 gi dakika 10. Nafasi tumefikia saa 12. Nitie message ma Nyasaye dwaro ni jochungni uwinji. Kuna message Mungu anataka watu wachungni wasikize. Pok winjo injili ma Nyasaye okelo goro jotichne. Badala kusikia injili Mungu ameleta naye wajakazi wake. Wabiro miel matek ruok mar miel emang notami. Utacheza hata nguvu ya kucheza itakusinda. Tingie badika pod ngime nyim Nyasaye. Inua mikono kama yuko hai mbele ya Mungu. Piny biro kalo gi weche ma en go. Dunia itapita na jambo aliyoko. To wach Nyasaye ma ng'ato winjo kendo rito. Neno la Mungu mtu akisikia na akalinda. Mane wach manyalo dhi gi ng'ato nyaka kar bugo. Hiyo ndio jambo itaenda na mtu mpaka kwa kivuli. Thuolo ma wagike odhiambo sani. Nafasi tumefikia jioni. Adwa rwako jatich Nyasaye. Taka nikaribisha mjakazi wa Mungu. Madwa yalo wach Nyasaye godhiambo. Ambaye atahubiri neno la Mungu jioni. Biro dwaro dhako kata dichuo. Itahitaji mume ama mwanamke. Biro dwaro jaduong' kata nyathi ma nyako. Itahitaji mzee ama binti. Mawacho ni chokruogni mar chungni ne. Ambaye anasema mkutano wa chungni. Wach mibiro kela dwa keto bedo mara. Neno ambaye italeta nitaweka. Apako Yesu ja Nazareth. Nimesifu Nazareti. Awinje amina mar Yesu. Sikia amina ya Yesu. Awinje amina mar Yesu. Sikia amina ya Yesu. Opaki Yesu mar Ruoth. Anasifiwe. Adwa kelo jatich Nyasaye. Taka nilete mjakazi wa Mungu. Jatich Nyasaye mama manyar Sigoti. Mjakazi wa Mungu mama mwana wa Sigoti. Nyasaye oseketo kume weche maber. Mungu asaweka neno kinywani mwake. Nyasaye dwa tiyo kode godhiambo sani. Mungu anataka kutumikia kupitia kwake. Wach achiel mawachoni. Jambo moja nakwambia. Los gimiluongo ni winjo. Tengeneza usikivu. Kik ibed e migalo mar thum mimielo kani. Siwe kwa kubongana kudensi. Awinje ng'ama ngima kawacho amen. Sikia mwenye haya na Haleluya, haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Pama lweti kawarwako jatich Nyasaye. Sikia makofi tukileta mjakazi wa Mungu. Wuoro maler Nyasaye manyalo duto. Wapuoyi wapaki kendo wagoni erokamano. Iseloso misumba ni mama manyar Sigoti. Nyasaye mangima iseidhe gi weche madongo. Jehova mondo kele piny chungni ka. E odhiambo mar saa 12 ni. We wacho yudie dhako kata dichuo. Nyasaye mano wacho ni otang' rom kodi. Nyingi mondo duong' to we mondo itinwa weche te. Nikech walamo ka wayie nying Yesu. Pame lweti matek koro ko jatich Nyasaye. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Amen.